Amosi ni osaore kendo ageno ni iriyo maber odiochieng' ma kawuono ni endi e studio ka kaka pile ma chenro mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 ma midhiambo. Luongani Ruth Ochungo, wan ka endi e studio ka kod laktar Cliff Ong'ow madhi leronwa mathoth kotenore koda tuo ni endi mar ulcers. Wang'e ni tuo mar ulcers en tuo mosechamo ji mang'eny, en tuo moselal nyaka koda ngima mag ogandawa. We wawinje mathoth kotenore koda tuo ni endi, gigo minyalo timo ka dipo ni nyalo yudo ni intiere kod ranyisi go eko mag ulcers. Machiegni studio laktar, kuong gi nyingi kaeto wadhi nyime. Erokamano ahinya Ruth Ochungo ne jokanyanam maneno wawang' jowi gi sechegi. Mana kaka osewachno, an laktar Ong'ow kendo wago erokamano ne studio marwa mar wang' jowi mar Lolwe momiyowa thuolo mondo wawuo weche mag tuo mag ulcers. Erokamano ahinya. Yes. Mana kaka wachako, wang'e ni ulcers biro e tieng' mopogore opogore. Gin kidieny mage kata types mage mag ulcers ma samoro janeno mar Lolwe TV gombo ni mondo mi ong'e ma ka dipo ni oneno ranyisi moro to nyalo ng'eyo ni kare en gi tuo ni endi mar ulcers. Erokamano ahinya nyaga wuol. Yiena mondo achak kanyiso jo neno ni ulcer en adhola mabedo e ich. To ulcers nitiere tieng' mang'eny. Achiel, nitiere ulcer machamo dho chuny. Iluongo ni peptic ulcer. Di mang'eny chon ne wang'e ni gi dhowa waluonge ni leny. Ochamo dho chuny koidho malo e duol. Leny chama. Inyo ka ng'ato wacho ni leny chama chon to bende inang'one mana buru. Buch kendo. Mano peptic. Wan gi ulcers machielo miluongo ni stomach ulcers kata ulcer mar ich. Mano bende ulcer machielo ma wan go. Ulcers machielo mako duol iluongo ni esophagus ulcers. Mano bende ulcer mamako duond ng'ato. Machielo, wan gi ulcer machielo miluongo ni duodenum kata duodenal ulcers. Omako kar oko maduong' kata colon. Machielo, wan gi ulcer miluongo ni gastric. En ulcers mikelo gi gas ma ok obedo digested ei dhano. Mokoregore. Wan gi ulcer machielo mar dhok. Di mang'eny isewinjo ka ng'ato en orudho lake kata didek to dhoge pod dum. Mano bende ulcer nitie. Koro agombo mondo joma neno gi sechegi ong'e ni magi duto gin ulcers ma nyalo mako ng'ata ng'ata kendo gin gik manitie. Koro nitiere ranyisi mang'eny manyalo nyiso ni ng'ato nigi ulcer. Kapok ochopo ranyisi, awinjo kikwano ulcer mar dhok, mar dho chuny, mar ich, mar gas. Dibed ni gima kelo gen gimoro achiel koso mar dho chuny ikelo gi mopogore, mar ich ikelo gi mopogore, mar dhok ikelo gi mopogore. Erokamano ahinya nyaga wuon. Agombo nyiso joneno maneno gi odhiambo ni ulcers gi te gik makelo gi opogore. Achiel, wachak gi ulcer mar dhok madung' ni. Nitie gik miluongo ni gi kisungu ni bad bacteria mamako dhok. En emonyalo kelo ulcer ma koro dho ng'ato dung' adung'a. Ma kati rudho laki chala to ok chal gi mirudho. Ng'ama neni to neno ka laki to ler. To muya mawuok e dhogi dung' kabisa. Mano ulcer mikelo gi miluongo ni bad bacteria mamako dhok. Machielo, nitiere gas ma ok oregore e dhano. Gi kisungu wacho ni digestion ok otimore mag gases maber. Digestion ni ka ok otimore mag gas gi, to gas gi lokore acidic, gilokore acid. To ka gilokore acid, to gikelo gimiluongo ni gastric ulcers. Duodenal, wang'eyo ni regruok mar chiemo mar dhano chakore e dhok to rumo e duodenum kata colon kasto wuok oko kaka waste. Nitiere bacteria moro machamo duodenum kata colon kar oko maduong'. Gi large intestine gi kisungu. Iluongo ni intraloma bacteria. Bacteria no kosebet to oketho regruok mar chiemo monego rum kar ang'owa ka duodenum. Koketho regruok tiende digestion kata regruok mar chiemo no koro ok dhi te ok otimore. Mano kelo ulcer miluongo ni duodenal ulcers. Duol gas maidho
e duol ka nitiere ligepe moko e duol ka mamiyo dhano golo fluids machalo kaka olaw makonyo e rego ang'owa chiemo. Seche ma nitiere acid mang'eny mamono gi tich, koro tiende olaw cha be ok tim ang'o, ok wuogi mondo digestion otim ang'o, regruok mar chiemo timre. Nikech wang'eno chakore e dhok to olaw ne mamiyo chiemo no regore mapiyo, mago fluids makonyo chiemo mondo regre. Sama ok owuok e duol ka tiende ni acid ng'eny, acid ne makoro wang' ang'owa duol, koro kelo ulcer miluongo ni esophagus what? Ulcers. Mano mamako duol. Mamako duol kani. E ich, stomach ulcer ikelo gi weche mang'eny. Achiel kuom gin chiemo, gimichamo, gi kaka ichame. Wang'eyo ni nitie chiemo mang'eny, tadwa tiyo gi example achiel. Nyaka wuol ji mang'eny madho soda, kendo en adier. To dhano ma madho soda ok ong'eyo sama onego madhe soda. Soda ok en chiemo, kisungu luonge ni refreshment. Tiende niya, en gima inyalo madho mana kisechamo gimoro ni e iyi. Kuom ranyisi idwa dhi lunch, tidhi chamo kuon gi ring'o moro biyieng' maber, chik mar nutrition koro yieni kawo soda koro imadho. To kimadho soda ka ini nono pok ichiemo, to soda no nikech en chemical based, nitie chemical mang'eny e iye, odhi owang'o ang'owa e ich kucho. Iwinjo maber? Koro wang'o kor iyi, walls mag iyi kanyo. Koro kowang'o to kelo gimiluongo ang'owa stomach ulcers. Manyiso ni onego bed ni soda imadho mana tok kisechiemo mayieng'. Tok kisechiemo. Taneno ka jomoko nigi tabia moro mar ni lanch oromo. Lanch oromo. Ringi om na soda gi donut. Kendo kanya dwa na wach maber ni joma sana joma timo biashara. Iyudo ka miyo moro dich e tich ne mar biashara. To sa chiemo romo. Mondo owe tich odhi ochiem, ooro ng'ato ni dhi omna soda madiaba gi mandas ariyo. Kasto madho koparo chamo lunch. Ma test ma ng'ata nyalo timo. Sama idenyo kabisa, dhi nyiewa ne soda, ok onyiso ni en brand mane. Timadh ka iyi ni nono, mondo iwachane tiwinjo ka iyi chalo nade. Ka ing'ama very sensitive, to ibiro winjo ka iyi wang', tiende owang'o gik moko iye kucho. Koro mana achiel kuom chiemo manyalo kelo ang'owa ulcer, kaluwore kaka itiyo kode. Kiwe mano, nyaka wuol dhano nitiere sama oseketo no chieme. Kuom ranyisi kiketo ni chiemo sa 6 to chiem sang'o? Sa 6. Nitiere waluongo kisungu ni coenzymes ma rego chiemo e dhano. Gin kisang'iyo gi ni chiemo sa 6 to ka sa no oromo, to chiemo oseregore ionge te. Sa no koromo, to giikore gidwa chiemo, girito gimidwa muonyo mondo gitim ang'o? Giregi. Koro di mang'eny iyudo ka stomach ulcers kata ulcer mar ich ni mako ng'ato niya, sane moseng'iegi kano chieme oromo to ok otim ang'o? Ok ochiemo. Koro gika to ng'amo dhoge rito gimodwa muonyo, to onge gimo muonyo, omuonyo mana olawe madonjo. Ineno? To gika ok orego olaw, nikech olaw to konyo mana chiemo mondo regre. Koro ini muonyo olaw to gika to ng'amo dhoge rito chiemo to chiemo ok odonjo. Koro tok mano, nikech onge chiemo mimuonyo, koro gichamo ang'owa? Ich, kor ich iluongo ni stomach walls, ema koro gichamo. Kelo ulcer. Kapod wadhi mana mbele, nitiere chiemo miluongo ni alot mar skuma. Aneno ka ji mang'eny thoro ywak ni ahinya, mara an gi ulcers, ok onego bed ni achamo skuma, ok onego bed ni achamo oganda. Ang'o madang iwachi wach ni ka jalony? Gima gombo ni mondo awach ne joneno. Skuma en chiemo manigi acid. Omiyo ng'ama osebedo gi adhola ma en ulcer e iye, kochamo skuma kata gimoro amora motimo acid, to acid no olware adhola cha, to ramo iye, obiro winjo ka iye chako jawni, iye mor. Tiende ni gimo chamo no ok owinjore gi ng'ama nigi tuo mar ang'owa? Ulcer. Kata adhola mar ich. Kamano bende oganda nigi acid. Sana oganda boro nitie matindo tindo makwarne. En ga acid mamalo kabisa. Kichame ka in gi kidonda ma en ulcer kata adhola mar ulcer ne, to kolware to ino rami kabisa, kendo inyalo keti mibed matuo. Nikech ng'ama nigi adhola no ok odwar gimoro amora motimo acid. Mano ema omiyo iwinjo ka ng'at makoro oseng'e ni en gi ulcer,
Koro sikuma ok otimo ang'o? Ok ocham. Oganda ok otimo ang'o? Ok ocham nikech sasa mochamo to hinyore. Kendo di mang'eny iyudo ka nyalo keti kata mondo idiew nikech ichamo gima ok owinjore gi iyi. Mano emomiyo ng'ato wacho ni en oganda otame, ng'ato wacho ni en sikuma otame. Ka isefwenyo ni in jalno mantiere koda tuo mar ulcers, gin kit chiemo mag monego bed ni chamo gi seche monego bed ni chamo gi mondo mi kata ka inyalo duoke chien. Ya gin kit chiemo magi. Gima gombo mondo awach ne joneno nyaka wuol. Chiemo te beyo nikech nitiere nyenyo ka nyenyo madwaro e dendi miyudo chiemo go. Omiyo ka chutho to ulcers ok onego gol ng'ato chiemo. Gima onego itim ni iyud thieth mowinjore mondo adhola mane ulcers ochangi, kaachiel gi gik mane ing'eyo makoro omiyo ulcers nomaki bende tim mondo koro kik ochak otimi nade mondo icham chiemo. Kuom ranyisi, oganda makoro ulcers gole ng'ato iyude nyinyo miluongo ni protein gi dho kisungu. To kiwe mano, acid bende en go. Koro tiende niya, samoro ok ibi chamo protein. Donge? Ok ibi chamo oganda mondo iyud protein. Inyalo chamo protein machielo. Adwa kelo ni kanyo. Oganda iriweyo. Tiwacho ni we acham ring'o be nigi protein. Mano second class protein. To protein miyudo ring'o be nigi acid ma ja ulcer pod ok timo ang'o? Ok ber go. Ring'o nigi acid mang'eny maloyo kata oganda koro. Koro ibiro yudo ka in protein madwarore cha koro ikoso. Nikech ulcers koro goli chiemo minyalo yudi ang'owa? Protein nikech gin gi acid. Mano emomiyo chuno ni ng'ato nyaka yud thieth mowinjore mondo ulcers orum, mondo cham gigo nikech nyinyono be dwarore ang'owa? E dendi. Chik mar chiemo dwaro ni wacham gima iluongo ni balanced diet. Ka protein nitie, carbohydrates, fats ang'o kamano? Vitamins. Koro sama ok ichamo oganda kata nikech koro ulcer golie. Wang'e nyinyo miyude sikuma be ok ichamo. Tiende ni ka onge alternative kaka inyalo yude to nitie gima del okoso. Koro mano kende oromo kelo tuoche mamoko. Omiyo ok wanyalo wacho ni nitie gima onego itim. Gima onego itim maduong' e mogik, yud thieth mowinjore mondo ulcers ochangi, mondo icham gik monego chiemo te monego icham mondo iyude nyinyo midwaro makonyo ang'owa? Dendwa. Makonyo dendwa. Yero kamano. Pod wadhi mbele kaendi daktari. Wasewuoye different types of ulcers, kidienje mopogore opogore mag ulcers, waseng'eyo gik makelo gi, waseng'eyo ni gin machalo nade. Kaka jalony, lere janeno malolo TV sani, ni ere kaka wanyalo geng'o tuo niendi kapok ochopo e dendwa? Ero kamano ahinya nyaga wuoro. Tuo mar ulcers wanyalo geng'o. Achiel, bed gi saa monego ichiemie. Nyaga wuol Kisumo ka kineno kaka wainde odak, aparo ni percent matin sana, atamalo matin sana ema nigi tuo mar ulcer kata dhola magej. Nikech ang'o? Mindi kogik saa biro to biro loro, makati biro mana gi milion 10 idwa nyiewo to koni ni kel pesa walorne wadwa chiemo watimo ang'o? Waduogi. Nikech ang'o? Ong'eyo ni saa chiemo timo ang'o? Orito saa mar chiemo. Omiyo kata joka nyanam maneno wagie sani, bed gi sani mar chiemo makoromo. Gima chanda gi joka nyanam kata jothurwa man ka, ibiro yudo ka en otuonore ok odhi chiemo, noloso pesa. To pesa moloso no be pok olando norome. To en moloso pesa ni modhier molo nyaka joma dhi chiemo. To pesa moloso ni be modok thiedhore go. To pesa no be kikwaye to onge go. To kasore noloso pesa makata chiemo ok nyal timo ang'o? Mindi to loro wanawa. Muchiem monindi muduogi. Koro tiende ni ngimawa nyaka beda e lwetwa. Warit sama ang'owa? Chiemo. Mano wach namba 1. Wach namba 2, ti gi chiemo e yo mowinjore. Chiwo ranyisi mar soda. Ng'e ni chiemo ni onego chame nang'o. Kaka onego chame kaka owinjore. Kik wachiemo nikech chiemo yudore. Machielo, chiemo te beyo to mana kaluwore kaka itiyo kode. Kik wachiemo nikech chiemo nitie to wacham gima del dwaro. Kik wachiem nikech chiemo nitie, kata kamano wacham gima del dwaro. Make gi kanyo endo. Ne janeno malolo e TV, wadhi mana yweyo matin kwa duogo kaendi. Laktar dhi pimo to tuo mar ulcers ni
gin ranyisi mage ma ka ineno in owuon minena sani endi to nego bed ni ing'e ni man gi ulcers kendo nego bed ni ikawo okang' achiel kachiel mar dhi e osiptal. Luonga ni Ruth Ochungo, pod atayo chenro mar Ngima Mwandu. Waduogo mana bang' kinde machuok.